Erokamano kuom medo kete Ramogi TV, nyinga Milton Ochieng, to magi gin weche manyien maka gi kacha. Aput manogwel kod jatend piny William Ruto matayo chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo machakre higa 2017 ochamo muma. Kaluwore gi jakom mar apudno Makau Mutua, gigeto matieko tim mar ng'anyo moganda siko kayude hinyruok kendo wito ngimagi wirani pen chik ma pacho ka chiwo thuolo ne oganda bago ng'anyo. Jalupne Faith Odhiambo ma bende en jatend riwruok mag okinde pacho ka owacho ni dwache maduong' en neno ni familia mosebedo ka ywago ratiro yudo ratiro makamano ni wedegi. I want to say and make this very clear. Protests and demonstrations do not have to turn deadly or violent. For the purpose of demonstration and protest is for the people's voices to be heard. And the people's voices can be heard without violence or death. The tale of forgotten victims languishing in untold pain while holding on to the perpetual illusionary hope can no longer be the Kenyan story. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me.